Ywaruok mag siasa kod pod medo jimbore e gwenge ma ugwe ma Kenya motelo ne ik mar mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya okwayo tend okwach kich mondo ne ni kuyo betie kinde ik mar Chebukati michano time dalane mayudore e gwenge mag Kiminini. Jatelo no wacho ni nitie moko kuom jotelo machano tiyo gi iko no e goyo siasa mar athuwe kowacho ni ok odhi yie wach makamano. Omedo kwayo oganda jo Kenya mondo chiw luor makende ne anyuola mosenindo Wafula Chebukati e kinde mikowe e kar yweyo mare mogik. You can just create news. Kuna wale ambao nasikia wanapanga fujo, alafu waseme Natembeya amepanga fujo. Mimi sijawahi kupanga fujo. Hata wale wanakuja wakiingia matanga kileta fujo ukiangalia ni wenyewe walikuja kutafuta vijana kuleta. Alafu wanakosana upande wa malipo vijana wanaanza kupigana. Mimi siwezi kupanga fujo ama an officer of the law. But intimidation pia nami siwezi kukubali kukuwa intimidated. At the end of the day sisi wote kuanzia kwa rais mpaka ile mtu wa chini, sisi wote ni binadamu tu.